Machigni nya kwaramoga juang kamaramdoma intiere arwake chenro marka gi kacha nyinga en James Opondo. Jagoro e bad migao mochungne wuok kata donje pacho ka Julius Bitok dhi nyime kod choko pach jopiny ewi kadi moyiedhi mong'ere kaka Maisha Card. Bitok kawuono nobago romo kod apisas mag counties kamana ochoke pachgi ka sirikal bende biro ng'iyo gino maginyalo timo kotudre kod kadino mar Maisha ka county commissioners kod regional commissioners ne obagnegi romo kod jagorono ka jotelono oyango ni piny owacho chano choko pa jopiny e counties mopogore opogore ka ojiwo apisas go mondo okony e tayo kenge mag sirikal e neno ni jopiny oyudo ler moromo ewi kadi mar Maisha. It is because of public participation. Like, for example, the reason why we had this forum today is because we want to consolidate our public participation using Ngao. But it's the very reason why Kenyans are also going to court. So it is back and forth. But we are saying we are doing our best to comply and to ensure that we do everything that is required by court. In fact, some of the feedback we get from our Ngao officials on the ground is what we are going to present to court as evidence that these are the things we have done. We have done that before with 820 forums, which Ngao ran, and we are still going to continue with it. The minister also gazetted the new charges last year. For new applications, they pay 300 shillings. But the cost of the card, of this card, is about 700 shillings. But the government has subsidized. Now you pay 300. But when you lose the card and you want to replace it, the gazetted charges are 1,000 per card. So anybody applying for duplicates will pay 1,000. But all new applications, it is subsidized. They are paying 300. Yuarok no bedo boma Meru ka obila odonje kind jong'anyo makwedo kendo mamoko masiro gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Obila nokiro iro malungo wang' mabende nodonje sikund primar ma Meru kendo rocho chenro mag somo ka jopuonjre moko abich oyudo kony mokwongo kod apisas mag Red Cross. Sikund primar no ni machiegni kod apis gavana kama jong'anyo ne dwaro donje. Japuonj mar skund no kwedo diro iro e skul kendo rocho chenro mag somo. 5 wale walikuwa affected, but hiyo kutoa machozi, kila mtu ametoa machozi na kulia. They were about 4. Kuna moja imeingia mpaka kwa class watoto wakiwa, nyingine kavunja huko nyuma, nyingine huko mbele, but it was accidentally because there are some. Unajua wakati wamerushiwa, there are some who have jumped through the fence kuingia shule, which was bad. Tutaandamana mpaka aende, lazima aende. Kama atashuka leo, atashuka sasa hivi, lazima ashuke. Hatumtaki, tumechoka na yeye, tumempea the 2 years, hakuna kitu amefanya. Mara ya kwanza akakuwa saved, mara ya pili akakuwa saved akijifanya huko Senate. Vile alienda kulia huko Senate, akujangi alie huku Meru hivi. Akipita pale Kavita, anakuja huku anakuwa simba, lakini akiwa Senate yeye ni mnyenyekevu. Kawira must go. Na hii mambo about gender, hii ni mambo ya incompetency na tunasema hatutaki uongozi mbaya hapa Meru. Kawira must go. Si ati tunamchukia, ni mambo ambayo ametuonyesha hasa sekta ya uongozi. Sisi kama wanawake hatumtaki. Nataka niseme sisi kama wa Meru tumechoka. For the last 2 years hakuna development tumepata ndani ya Meru. Tumemwona akipeana ng'ombe, akipeana gumboots ambazo hazitusaidii. Jopuonj manie bori urok makedo ne ratiro mag jopuonj Kupete county ma Homa Bay ne oriwore gi jowetegi e counties mamoko ka gibago ng'anyo ka giramo ni chenro mag somo ok bidok e wang'e e skunde mag sekondar manie county no nyaka chieng' moro piny owacho winji ywak margi. Jopuonjgo mane obago ng'anyo e boma ma Oyugis bende ne omedo seyo duol mandiko jopuonj tich GSC magiwacho ni buogogi to dwaro margi mar keto gigo magidwaro e tim pok oket. Bende giseyo jopuonj madongo magiwacho ni ndiko negi barupe ka buogogi ni biro riembgi e tich ka ok gidhi e sikunde. Fabidoke skunde kata matin. Wawacho ni sirikal mar Kenya onego okwawa ng'uono. Nikech kasa mano waling to wangiso gini mondo gi implement the second phase of the CBA gina giling. Koro bedo ni na ok gi implement CBA no, nomiyo
manie strike. Pod waneno ka the Teacher Service Commission pod temo dhi wani mondo wamed dhi mbele gi strike. We want to ask the Teachers Service Commission to stop the intimidation forthwith. We have information that heads of institutions are instructed to give names of colleagues who are not in school. We want to remind our heads of institutions that this particular strike event is actually protected. They should join us, allow our colleagues to be here so that we fight together to the logical conclusion of this matter. Nyasi mar rwako pacho jatend migao mar teko Opiyo Wandayi dhi mbele gwenge Masidindi kotele kod jatend piny William Ruto. Wenjene kaka nyasi no timone gi sani. Excellency the President, I am here from Migori for many reasons, but there is one particular selfish one. This region has had 4 energy ministers. I happen to be the third one. The first energy minister came from Migori in the late John Henry Okwani. The second energy minister was none other than His Excellency Raila Amolo Odinga. Alafu mimi ndio nikawa the third one, and today my brother Wandayi is the fourth one. Your Excellency, I want to thank you for remembering our region. Na mimi vile nasema samaki ikizaliwa kule Busia inapitia hapa Siaya, inapitia Homa Bay, inafika Migori alafu inaenda Tanzania. As you unite our people here, we are grateful for the great work that you are doing for us, and we want to welcome you and continue saying, kuna wale wanasema ati tenda mema nenda zako, sisi tunasema tenda mema urudi tena. Si tunasema arudi tena, arudi tena na tena na tena. Kwa niaba ya wanakakamega wote nachukua fursa hii kwanza kushukuru kwa vile uko na juhudi ya kuunganisha Wakenya wote, na sisi pia kama gavana wote kutoka mkoa wa Magharibi tumesema ya kwamba tunaenda kukuunga mkono ili uweze kuunganisha Wakenya wote, na pia tunaunga mkono serikali yako ya Broadwest. Pili, ningependa kumpongeza ndugu yangu Opiyo Wandayi kuwa waziri wa kawi, najua yeye ni mchapakazi. Mwisho kabisa, sisi kama wana ODM tunakushukuru vile umeshika mkono kinara wetu Raila Amolo Odinga. Tunajua ya kwamba Raila akiwa mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Mataifa ambayo ni AU chairman, yeye ataunganisha Afrika, yeye ataleta amani katika Afrika yetu, na pia ufanisi utakuwa katika Afrika yetu. Tunamtakia kila laheri baba, na tunajua ya kwamba ataibuka mshindi ifikapo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Asanteni sana. Ka wadhi nyime ni chenro mag somo e sikunde mag sekondar pod medo rochore kaunti ma Migori kaluwore kod ng'anyo mar jopuonjo mag sikunde mag sekondar madhi nyime e sani e Kenya mangima. Jopuonj ebori riwruok margi mar Kuppet ne odhi nyime kod ng'anyo margi ka otelnegi kod jagoro mar Kuppet e kaunti ma Migori Samuel Orwaja Solo kod jakom margi Henry Otunga. Jopuonj go oramo ni pod ok gidogi e klas nyaka chieng' piny owacho chopo dwaro margi. Jasolo wacho ni giikore mar bedo e twak kod piny owacho, to gima duong' ma gidwaro en ni mondo dwaro magi ma oting'o miyogi okumba mar thieth, ndiko jopuonj ma oromo kod mamoko ochopie duto. Wadwa ng'eyo gima sirikal paro. Wadwa mna ng'eyo gima wawinjore gi sirikal, kendo wacho ni sirikal ni jopuonj duto Kenya mzima ni oko, kendo wagomo thoroughly gik mane wachikore kodgi ma giwacho gi weche mang'eny gi kisungu mang'eny ka koro kuona winjo. Wadwaro action mondo timgi sani. Kama walimu wa Migori tumekataa kurudi darasani sababu hawajatimiza yale ambayo tuliongea. Wanapochukua muda wao
kutimiza vile walisema, tutakuwa na shida. Unajua punda akichoka endelee na kazi. Punda amechoka, kwa hivyo atuendelei sababu imekuwa mizito, hatuwezi endelea. Tijwa ni en tich ma sirikal ochayo mogik. Wasebedo ko wawacho weche mang'eny, ndalo mang'eny, to jogi okchikitgi. Omiyo wacho ni dwaro waduto nyaka timre kaka wawacho. Wawacho ni jopuonjwa nyaka ndiki. To wawacho ni jopuonj manie junior secondary school maro Nintan nyaka bed confirm kawuono. Piny Kenya opango choko omenda makwan romo trilion 1 kowuok kuom jo-Kenya modak e pinje maoko nyaka chop higa mar 2027 ma en kaluwore kod jotend migepe Musalia Mudavadi owacho ni higa mokalo jo-Kenya modak e pinje maoko ne oro omenda maromo bilion 171 pacho ka omenda mathoth oheo omenda machon mane chai kod kahawa miyo piny Kenya kinde machien mokalo ka oloso e kinde nyasi mar Western Edition of the Kazi Majue County ma Vihiga. Mudavadi wacho ni sirikal osemedo kwan mar jogo mayudo tich e pinje maoko mondo okony piny Kenya yudo omenda mojuol kokalo e chudo mar dola kowuok e pinje maoko. Mudavadi bende omedo ni piny Kenya en piny man thuolo e timo ohala to timbe rowere mag Gen Z noseketho. Is our biggest asset. Our country is blessed with a rich diversity of talent that is in great demand across the globe. Last year alone, Kenyans in the diaspora remitted back home. Now listen to this figure. 671 billion Kenya shillings, making a significant contribution to economic and social prosperity at household and national level. Diaspora remittances are now the leading source of foreign exchange, contributing more than the combined forex earnings from our traditional exports. Tunataka hizo pesa zitoke kwa hiyo 671 billion tuingize 1 trillion. Tukifika 2027 tunataka tujue kwamba Wakenya wanaingiza 1 trillion Kenya shillings zije hapa. Migao mar pur osingone oganda jo Kenya ni higa manyien mar 2025 piny Kenya biro bedo gi kothe chama moromo bang' riwruok marango weche kothe pacho ka ADC yango yuto makare ka igeno ni gibiro yudo kilo milion 11 mag kothe yuto momedore gi kilo milion 3 kipimo gi higa mokalo kowuoyo bang' timo limbe puothe mag ADC e kaunti ma Trans Nzoia. Jatend migao mar pur Andrew Karanja wacho ni gitimo duto ma ginyalo mar dwoko piny nengo chiemo e pacho ka kendo neno ni jopur omedo bedo gi kothe ma oromo. Jopur okwa mondo ti gi kinde ma koth chwe e pacho ka mar pidho kothe manyaka piyo ka kaunti ma Trans Nzoia geno kayo gunde moheo milion 6. Have the fertilizer, but fertilizer without seeds, it is useless. It is the seed which gives us the plants. So I came here to visit the Kenya Seed and also ADC. And I'm here in ADC because the two agencies, which are my ministry, are collaborating very well to produce the seed. Many seeds, maize, and other crops. We have done almost 12,000 acres. And from that 12,000 acres, the yield is going to be high, as you can see from the field. So we will be fulfilling our mandate as an organization which is supposed to support the government in terms of food security pillar, which is part of the bottom-up economic transformation agenda. Ya kwa mgojo nkani mochopo kwa giko magu wechi manyene chendo ni maraka gikacha au yelweta DJ Vic kikde mabor ni podwan gi chenro mopogore sa achiel gi sade ko brukolo ni weche manyene nyinga James Opondo.